Erokamano ahinya. An iluonga ni Lodvik Omondi Aduda. Awuod Kano Kobura. Aja Kombura e Kobura kanyo. Ae dhot miluongo ni Bonde Kakoko Village. Lela sublocation. Asebedo achiel kuom jok ma ochung' ne tugo mar adhula e Kenya ka. Migawo mopogore opogore. Kamano. Asebedo ne an jagoro ma iluongo ni General Secretary mar Football Kenya Federation. An ema kuongo bedo jagoro mokwongo mar Football Kenya Federation. Stroke CEO. Bang' yiero manobagi e higa mar 2011. Koro group mane wantiego kwa campaign manotelne gi Migosi Sam Nyamweya ne oyombo yiero. Koro nomiya abedo jagoro mokwongo ma an mana register FKF. Bang'e kawe bedo jagoro mar FKF tabedo Chief Executive Officer mar Gor Mahia kuom higni madhi 7. Ma kawuoke mogik taparo ni aweka Gor Mahia chope quarter finals mar CAF interclub competitions ma waluongo ni Confederations Cup. Koro podane weche mag tuke. Kamano. Kamano. Nyingi en achiel kuom jogo mane wacho nogo chapa e gazet mar piny owacho kendo bedo ng'at mane gi lony gik machal kamaendi. Kenya osebedo ka timo duto maginyalo